Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apako teko. Maria sai malich. Mau kutoka to musiko benedeki. Apako na saki Ibrahim. Na saki saka. Por Jacob. Amen. Duonge pak geloyo dogni Yesu. Oh. Biro kabano. Today I will be speaking in my mother tongue. I will be speaking in my mother tongue. And I wait for you to come in, write in your report, your prayer request. But I will be speaking in our Greek, the Luo language. Kurokaka time, mondo is sudmachigni, ibika, mondo wawu kodi, e wach Nyasaye monyono piny apako were kayoda apako sana mnoni jaloyo erokamano kisedonjo niluong na jomoko be hallelujah Oh yes. Hallelujah. Yes. Erokamano kuma Eli Kogala neni kisebiro kanyo Desidi asene ni kanyo Nyasaye maduong kelo gibat morie apako Nyasaye ma won loch Nyasaye ma won teko donjura donja yes kanitiere wach moro ati wach na pio kapok asoma muma koyo dangi chikoro yena moda agol gini matin monda ler wach go sane luong na joma biro luong na ng'ato mondo bi ng'at mabiro mondo bi duogo dog ni Yesu jateko kawuono abiro wuoyo ga nyuola gi gik manyuola wacho gi gimomiyo nyaka kik ichik iti ne weche mag ji kendo kik ichik iti ne buche mag anyuola nikech weche go kochom maber kendo kata ineno ni dak maber to nyaka ing'e ni nitie weche moko ma ok bede ni maber. Hallelujah, glory to God. So abiro somo amanyo mumbudo luo to kanyal chopo kuno maber kora abiro somo magi kisungu tabiro lere gi dholuo abiro somo kisungu tabiro lere gi dholuo kuonde moko be anyalo kiko tadwa wuoyo kuom weche moko
mondo Nyasaye okonywa. Yesu paki. Yesu paki jomalera. Adieri manitie makende en niya, piny osepong', piny dhi marach. Ji wacho kuom Yesu weche magalagala. Anyuola maka Yesu nowuoyo magalagala. To nyaka anyuola maka wuono be wuoyo magalagala. Yes. Ng'iye winji gima timore kata piny thurwa makoro timore piny malindi. Kanyo nitie gima dwa wache. Jomoko mokasore mineno ka jomoko ono ka ng'ama ono machunga, kata ka ng'ama ono nyuka chiela, kata ka ng'ama ono nyuka riga, kata machungo bandase bathanda, ono kaeto nitie jomoko modenyo ma piny olilegi, ringregi omiyo piny olilegi ok ginen, gikasore ni ginone ma gimanyo, kaeto giwacho ni ginok gidewo gima ji wacho kuom jogo, mago joma onge gi Nyasaye ema wacho kuom ji weche koro neno gi wang'i, ineno ka dhano dhi denyore mogik ni odwani mondo ochop kuom Yesu. Yesu ok chop kuome gi derruok. Yesu ok inyal chopo kuome gi derruok. Yesu ok inyal chopo kuome gi midenyo. Ni denyo mondo itho kidenyo ni kor kidhi neno Yesu. Apana. Mano ok chopo Yesu. Yesu chopo go kuom, Yesu chopo kuome gi warruok. Bineno koro ji ok dwargi. Gi warruok moluongi. Ma ng'ato go chonge piny to wacho niya, wari chunya, to polo penje ni to nang'o, to wacho na jaricho, wara jaricho. Magi gik matinde ji ok dwar, kaeto gidwaro mondo gikal kuom Yesu, mondo gidhi kuom Yesu gi wechegi giwegi. Ji mang'eny to wuoro mondo dhi kuom Yesu gi wechegi giwegi, giloso wechegi giwegi. Anyisomie muma moro obire wiya kanyo, muma moro e Jorumi 10 wang'e, kata achiel kariyo Jorumi 10 wang'e. Anyisoma ne mondo winji bowacho. To anyalo paro wacho ni nyag dholuo. Owetena, alamo Nyasaye matek mondo jo-Israel okwo. Ayie ni giketo chunygi kuom tiyo ne Nyasaye, to pok ging'eyo ni yo manade ma Nyasaye bedo e winjruok kod joge. Koro giloso yorgi giwegi ni mondo gichop kuom Nyasaye. Ji ma kawuono loso yorgi giwegi mondo gichop kuom Nyasaye. Ok inyal. Onge yo minyalo derigo ka kiderigo ka tiwacho ni chopo kuom Nyasaye. Jomoko bende dwaro ono mana kaka iwinjo ka sawacho nino. Kaeto gikawo ngimagi to gimiyo dhano matho ka en. Kaeto ne ka koro gikwet koro timore. Koro jomoko sani koro bero dhogi ni kia kanisa dwaro regulators, ok gimak jaricho to gitere sel. Nikech nitie wambe ji ainago kethonwa wach Nyasaye. Kaeto koro ji okakawa te ni wach Nyasaye, ni Nyasaye chalo kamano. No. Oningore bed on the look. Jolemo ema miyo jochiendegi teko. Jolemo ma wach warruok otamo, mamanyo warruok e yo moro machielo ema miyo jogi timo gima gitimoni. Yes. Nikech ka wach Nyasaye miyalo maliw, maonge ongielo, maonge sarakasi gi vitimbwi, gi madoido, maonge gi kiang'owa, mano to ok gidhiye, be ok gidwar. Ni waketo gi wach kende, mano ok gidwar. Gidwaro ni mondo mia pindo amodhi, mia pi tangi akwati, ma medie gi kong'o. Mano to koro miya gimoro manyalo mera, kata omera yo marach, to nyalo mera. Mane ma gidwaro. Ji mang'eny masani ok dwar gimiluongo ni adieri machopo gi ka Nyasaye. Koro ineno ka koro piny opong'. Mag anyuola odhi oloso din moro mar chalo mar din jochiende. Muma wacho ni wasom ni kanyo mondo atudni wachno mondo adhigo mbele. Kisomo Mathew sula 16 Matendo 13 sula 16 Matendo 13. Eka Yesu nobiro do nembe miluongo ni Kasaria Filipi, kaeto nopenjo jopuonjre ya to ji wacho ni an ng'a? Be ji wacho ni an ng'a?
othinyore to penjo ne nigi sababu. Nyaka kawuono ji mang'eny oting'o muma nigi manyo Yesu kendo nigi lemo to Yesu no gikia, ok ging'e ni en ng'ama nade. Yesu no gikia, otamo ging'e ni en ng'ama nade. Yesu paki gikuodho chalo buchi manyuolo go piny mondo kuodhi nikech gimoro amora ma in go maber anyuola ok biyiego. Kiriembo gari ni dhi go dala usani to nyinyi dhier anyuola biro chich kodi, obiro chako weche ni. Kigero ot moro ni mana anyuola biro wuoyi. Kati idwa mana dhi sikul wacho ni onge wuod ng'ane cha onge ne mano wasolo ne pesa sani onyombo ga jomba ok otim to kochako nyombo ni bako no ba nyaka sem nikech bako no makore neno ka dwa kelo dhier kanyo kochako dwa timo gimoro machielo ni onge chieng' moro ma ni sani anyuola mang'eny is not active in their perspective of being anyuola. Anyuola mang'eny sani ok gin anyuola nade, sani anyuola donje e kanisa ema nitie joma koro timo timbe anyuola ma traditional anyuola cha. Sani jolemo jomilemo go ema koro kasore timo timbe mana anyuola timo chon ka. Nikech jolemo masani ema kuodho ji moloyo kaka nanyuola kuodho ji cha. Kendo gini nyalo lemo kata higa pato ki onge maler niya ni Nyasaye ti ino kilem edembo wara maka ng'ato dhi openje ni to biso bucha to tiyo bob na gari ni abelembe no dhiera to tiyo dhi mana loka ni ambe loka no dhiera to tiyo timore na de ambe gi no dhiera. Sani kilemo gi jomoko mokao timbe anyuola ka, ilemo gi jomoko mokao timbe anyuola ka, ok ibedo machiwa, kibedo machwe kimuonyo, kidhero ni in ukimwi. To kaka kirwako danga moro ni yodi dek olwar to kiyango ni rwako danga maber ni pesa wa mochamo to kiyango ni chiegi dhedra twango kitenge tako ni ok nyal bewo gi pesa wa wan jo ikolo gi kao timbe anyuola. Kanisa okawo timbe anyuola makoro sani dhigo. Uwinjo kanyola wacho oko kanyo ni an ng'a. Yesu nopenjo ni to jogo wacho kanyo ni an ng'a oko kono. Giwacho ok ni Yesu ne kia gima giwacho kuome. Nikech ma oyudo ka gisewuoyo ma onotamore ka Yesu osedhi gweng'gi kama nonyuole Nazareth. Ka nodok kanyo ma oyudo ka nosedok kanyo ka boneno gi wang'e ka yie odagi. Ma jomoko penjo ni to ma dog wuod Maria gi Joseph. Ma dog wuod Maria gi Joseph. Ja wang'e wetene wan go ka, nyimine wan go ka, nyathini wang'eyo ma nyathi ma njejora jeja. Ni embe koro biro ka otuo ni en Mesaya. Ya timbe mag anyuola joga jowadwa. Yesu pake. Timbe mag anyuola lich ok gibeyo. Gitudi ging'eyo Yesu ni nyimine wan go ka, wetene wan go ka, en wuod Maria gi Joseph makapenta. Awacho niya ning'eyo Yesu e gima pogo ng'ato ganyuola mar piny to linke ganyuola mar polo. Teka anyuola mano winjo bed anyuola mag polo makoro umo ng'ato kama koro muma wacho ni era umo richo mathoth. Ema koro lokore timo timbe mag anyuola mar piny. Sani ng'eni mana kaka pinje moko molony to thurwa bende entie. Sani thoth ji ringo kochomo centers taonde ma gimiluongo ni reserve dhi dong' ne pur kendo dhi dong' ne sikunde gi gik moko miloso gik miluongo ni reserve ok gidhi dong' ahinya kuonde ma gidak nikech ji nyaka many kama itie, ng'ato nyaka many kama oyude income. Koro e kaka ji bende e kaka reserve dhi rumo, koro mentality mar reserve dhi bedo maonge gi ji. To kata kodak e reserve kanyo lakini o connect gi town, weche matimore ne gin weche mag town, weche matimore ne gin weche mag town. Yes, to kata kamano ok olokre kien jomoko nigi chunje mag anyuola nyake kanisa. Tema jo kanisa go be koro chunje mag anyuola ka mag kao giriwore gi jokuoth na information
magi chiwo kuom joma gilemogo richo zaidi molo information magi nyalo chiwo kata kuom anyuolane mago buche motamore mondo kik weye en gi jochiende mag anyuola momiyo chandore e town kama ji to ok town ok owinjore ng'ato chandore town ema owinjore ng'ato kik chandore. Yes, dito town kanyo miro ka ng'ato odakie marach moloyo mamoko nigi nyaka katen mar jwala. Afan God ni jwala koro tin dolor koro jomoko tin ni katen mar gunia mo odhi otero kacharan ogoni tara gima ok kata ne ji chandore dala to ne chope kamano dala chandruok mogik mane ji ne nigo en mana par kachiel koda pien to pien ing'e kaka nego ne chalo. Yes, ok en gimoro mayot nikech pien ne nyalo loso gik modhuro, nyalo loso wuoche, inyalo loso ongeti, inyalo loso matres, inyalo nano ndalo no. Yes, koro sani nitie jomoko man gi chunje mag anyuola, en gi chunje mag anyuola ma kata pelota modakie. Pelota modakie nikech okia gimomiyo Nyasaye otere kata pelota modakie. Iyudo ko ogore gi ng'ato ebe lo tame ng'iewo osedak kamoro karibu higa 20-30 mosedara to ok dang' wacho ni to iyudo ka oketo chiege giriworego ni gigo dhako moro ni nobocho e laini mar tol mane bende tol no be ok mare mano mana madila banogi kwali chiro modhi ogine ne chono ne gichodo nyaka mag sime tonde mag waya mag sime ka ebe gichodo moko be tinde nyaka jo Kenya Power lao nikech gikaw weni moko mag Kenya Power ema giketo tol ni to tol no be ni ok odwar ni ng'ato boche mag chunje mag anyuola kendo gin chunje mag dhier e town kanyo iyudo ko lao gi ji nyaka pi e town muyro dagie kama songo e compound mamare to jomoko chal kamano nikech gi chunje mag anyuola ko poto ka chunje mag anyuola ok wei kata pesa ok sud machiegni kodi in kata promotion manyedhi dwaro ibiro na yudo ka promotion no ok bedo machiegni kodi gimoro amora mane dwa timo jirengo kuongonie ichalo pudhija mane ni e dhaure se tere kacha koro omako lo gi siandane ni mano kare wat no woro ni ani to kupo na dhi afel moko changa babu dugo yoro kamane ame comfortable mano kinyal pini nyaki ka we take risk anyuola ok mondo take risk anyuola dwaro mana joma nyalo girni joma nigi chunje mag anyuola dwaro mana joma ginyalo ketho nyingegi kaka jogo ke okonygi ya jogo ke ok tim girade gidwaro mana joma gidwa ketho nyingegi en kata lando ne maler ni Nyasaye osebiro mondo watim walem kilemo kidwa ji joma chalo man gi chunje mag anyuola e kanisa winja maber kaka jayala ng'eyo oselemo Nyasaye olemo ji ma ji oseywak mondo en ka koro jayalo koro dhi yweyo koro kosieko ni jayalo wiamone baraka an koro adwani mondo koro ilemna mondo koro adhiyo bebe kaka dhi adwa dhi chopa kia onge gi kia ng'owa kaka dhi gora ot bende akia obiro lemo koso nobiro mondo mago chunje mag anyuola ok awach ni ng'ato ok nyal timo neno to samari ji lemo chano notimamo chunje mag anyuola chunje mag kuoth yes mag kuoth mag neno chuny anyuola ka ng'ato nigodo lemogo emomiyo Yesu ne penjo jogi ni mondo oteler ne gima joka wacho oko kacha ni en ng'a nikech nopenjore nodwaro mondo Petro Johana gi joma moko ka ong'e ni gima jomoko neno kuome samoro ok ema gine kuome gima jomoko neno kuome samoro ok ema gine Yesu apako loch makayuda duong' gi pak gi nyalo gi loyo odog Yesu ko kang'ato lemo gi chunje mag anyuola spirits of relatives walunge ni relatives or clanism kata clanism to chako keteke machielo yes to kata kamano dongene no kanisa gi obed kanisa mane piny loka obed kanisa man Kenya kayo nitie chunje mag anyuola mag clan iyudo ka kanisa ma msungu nitie jorotenge thinie kanisa ma jorotenge nitie msungu tinie mana msungu moro molal manonyuomore gi jaratenge minyalo yudo ka dine to bene na kanyo chalo na ng'amo lal
Kata kulemo gi jorotenge, tiro na kuchalo ng'amolal, samoro nyathi momiye na ma half no, maginyuolo no, emopiro, oriasore nopiro makaen, chiege ka to go, hallelujah, mamiel baka, mamadhum giro to en, omumbia, onyambalandi, nikech otimo nado, oleme kanisa mar anyuola moro, ma ok understand kitgi, kata timgi, afwenyo, ni kati neno ni ng'ato nonyuole e piny Amerika kata onyuole e piny Europe, to ojara ting to nyuole kono kata kwan gi manodhi kono mokwongo to chako nyuole pod chunye mag anyuola miyo nyaka weg pinyno mokawre ni weg pinyno wasungu pod neno mana ni ok ojakanyo, pod neno mana ni ok embe oneno ni ok ojakanyo, kata thuru ng'ine. Kan kanisa moro ma jalego ni ng'enye. Tiro ka jalego ja pastor. Jalego jalego aye state moro o aye state Kibira odhileme e kanisa mar jalego man korokocho. Moro be aye kanisa man korokocho okalore gi ng'ani kubiro lemo to odhi lemo e kanisa mar jokarachuonyo kata mar jokabuoch. Yes, nikech chunje mag anyuola ne kode. Chunje mag anyuola ne kode. Yes, ka chuny anyuola onge gi ng'ato ma chuny anyuola noseweyi ma bende ing'eyo ing'e gima Yesu Kristo en, ok gimiwacho kuome oko, to gimiwacho kuome gi in gi joiye kanyo. Ok dibed go bagusi mar ni lemo mana gi jogweng'u, ma kineno kiromo gi ng'ato kamoro ni jakanya ne jakambe pastor yeka koro ng'ane me kaso go ni kaka nan jako nyangora bala anan jako nyangora bala magiluongo ni kadem kabuoch konyango moro manie karachuonyo gi ginene karungu kod kanyamwa. Iwinjo kaka wang'eny e piny luo Kenya wang'eny. Koro asiko ne ng'ato karomo go ijakarabuoch ijambana jako nyangowa wale bakoni bidalau wetero sadaka oko we chunje maganyuola. Chunje maganyuola to chunje maricho misemo ji koro chunje maganyuola ne matinde gikawo nyaka kanisa gibiro go. Ng'ato neno ni kanisa gino nie ma ng'ato nyaka lemie. Oweyo Yesu mariwo ji akonya Wood Mary mariwa oriwo chunje mokawo nyaka chuny Judas obedo go ka lemo okawo chuny Jakor maduong' miluongo ni Johana ma wuod Zebedi, ok Johana ma wuod Zakaria, Johana ma wuod Zebedi ma jakor maduong' manoneno gik moko e chula mar Fatimo ka weng'ene onge, obedo go kanyo. Ochako odhi od Zakayo, jakuo maduong' ma jadundo, owuodore nochieko nyadundo, to chunye to boyo en gi tonde madongo maricho mag kuo, nyaka mag internet mag ndalono. Zakayo klebereberie nikech winjo ka koro ka Yesu sedhi onen koro luothni ni kapo nono ni nakamado wach mani gik moko nakwalo, ok ni kapo nono ni nakawo tieni nitie chuny anyuola ma ng'ato nyalo timogo gimoro ma ok ong'eyo ni gino osebudho kode. Koro wacho ni po nono be isewinjo jomoko kata ka kwayo mondo jomoko kaka kokosore ng'ato niya ni kopo ni gima natimono nene makosa ni kopo yani maybe accidentally, all right, may forgot, but what I did maybe I forgot, but if it is so please I ask you to forgive me. Very weak and weakling connotations, quite a fable, gionge strength, quite passive. The same yogi jomo weke are actively punctuated pronouns are found in a masculine way because we are dealing with a masculine devil. We are not dealing with a feminine devil. The devil is not feminine. The devil is so masculine. That is why he exhibits his power and he displays his power. If you think that the devil, that is what the devil wants some people to centralize them so that you don't know whether you are positive or you are negative. So I don't care. I must be very careful. Anyway, it is masculine. Masculinity, mano is
mano e ginene e tim jachien to temo mondo wuondre ni mondo wuondre koro kao kit Yesu cha do winjo ka jachien wacho niya muma wacho ni jachien no niya ogo asumbi kasibuor ok sibuor ogo asumbi kasibuor, which means that the devil knows that for you to be terrified, mondi winji ka wat moro tamore donjo ni maber, mondi winji ka luoro maki, nyako bini in a masculine order, obini ka en wuoyi, en gimoro man gi power, emomi iluongo roho maler niya dichwo, iluongo ni dichwo, yes, roho maler iluongo ni dichwo, o en gi kido mar dichwo, roho maler ahi, ok asi, biwinjo gima wacho gino. Yes, mane kakinene, nikech kose uluongo power. The power oken feminine. Power is masculine. Duogo dogre. Iwinjo kanyolo wacho namo. Nikech nitie gik manyalo bedo piny madwaro mondo omi nyinge mopogore gi nyinge ma Nyasaye. An idhi som kamoro nyayalo nyoro to achaka nyisigo. An idhi somane kamoro Luka chapter 1 verses 59 to 62. Owacho niya, kanosenyuol Elizabeth kanosenyuolo Johana miluongo ni Johana Jabatiso. Joyalo wawinjre uru kanyo, jowete, joyie, wawinjre uru, iwinjo, in manyuola tamipogo, Johana gi Hana, anyuolo tamipogo ni Hana, ni nitie Hana, machiel Kana, to gi Hana, manolemo, mane chuore oweyo, gigini abiriyo, kaito chako dakika 84 e kanisa. Be iwinjo wachno, koro gin ende ariyo, Hana mara muma machon, Hana mar muma manyien. Johana be the same. Wan gi Johana, yes, ma iluongo ni wuod Zakaria, mane Nyasaye ooro mondo obi olosne Yesu yo. To kae to odhi odonjo Injili mag anyuola, mag chayo monde ji, mag soko wang' ji, kae to wiye odhi odong' kare rumo gi kanyo. Johana to kare norumo gi kanyo, ka tichne noseromo, to nomiye Injili mondo odhi oyal Injili mochomo Yesu tir. Kae en odonjo Injili mag anyuola, mag kend ng'ane ok wakendrego, ng'ane kotimore, ok nia support gima Filipo mowad gi Herode, ok support gima Herode notimo ne chi owadgi miluongo ni Filipo. Yes, notimo tim marach mamoko noyiego, nikech ok nowinjore ma ng'ato chiege kapod ngima. Lakini Johana nowacho owe Injili matindo wacho ni feyo gire, mano ok bore. Inyalo yalo Injili maber to Nyasaye ok nomiyi gimiyo aina ne wachono. Wacho mana gima Nyasaye nomiyi, kano wacho niya, yaluru wach maber ne mar pinyruodh Nyasaye, mane mondo yal weche mag monde gigo. Dogi chien idhi yalo gi piny ka luong jogo mondo iwuogo. To en gino dhi adhara iliare. Ka nyithindo be nitie, be nitie to ng'acha be girene. Wacho ni bas serebe iloso dwe manyien. To wacho ni bas koro adwa njawiya kotosa, nikech an ok aluor. Be isewinjo jomoko wacho bado? Joma nigi chunje mag anyuola gin magisiko niya, adieri ok nega ng'ato, adieri keto ji thuolo, adieri nonega, an adiecha ni omiyo ji ok hera. Mago joma nigi chunje mag anyuola, emomiyo ji ok ohera, an adiecha ni omiyo ji ok ohera, adieri emomiyo ji biro heri, nikech adieri wuotho gi kit Nyasaye. Gima wuotho gi kit Nyasaye ni, to kata ji ariyo adek ok oheri, to ji thoth ji biro heri, nikech gima adieri ok tow, to miriambe matow, nikech obiro tow gi ndalo ariyo, ma nyaka joma noheri, koro weche ni otonegi, weche ni ok gidwar, nikech sa koro orumo. Omiyo, iwinja maler. Koro Yesu penjo joka niya, wawe kanya dhi mbele, ni uwinjo ka ji wacho, anyuola, ket in bracket, uwinjo ka ji wacho ni an ng'a. Uwinjo ka ji wacho. Gimomiyo aluonge anyuola mondo anyisi ni kaka winjo mopogore gi kaka iwinjo kata ng'ama chielo, en niya, joka ne tiyo jo-Yahudi kendgi gang'owa giwegi, pok ne giwuotho oko,
pok nomigi teko mar a Jerusalem mondo gidhi giyal kuonde duto. Koro nena gi jo-Yahudi kendgi. Koro ka nopenjo ji, ok nopenji jo-Grik, ok nopenji ni jo-Roma wacho nang'o, ok nopenji ni jo-Syria wacho nang'o, nopenjo kata ni jo-China wacho nang'o. Nikech kanyo Yesu oyalo ka China osebetie, oyalo ka piny miluongo nang'o, Misri osebetie, mabe chiemo na puonju kanyo matin. Nikech ka kosediki muma miluongo ni Genesis chakruok, okose odeki chakruok, samoketi chakruok, bosa deki chakruok. Ekindi chakruok gi wuok nitie higa 400. Ekindi chakruok gi wuok nitie higa 400 diere kanyo. Mane kanyo nodhi mandalo moko muma wacho ni, and God was silent. That some people thought he was dead. Some are silent within this 400 years. Ema pinje machalo China wuokie, Egypt wuokie, India wuokie. Kaito gi philosophers ma pinje machalo mar jo-Grik. Kanyo nigi koro Nyasaye ne okuo. Koro kaja philosophy otuch to wacho mna gigene. Oneno ni mane rieko koro ji ringo bang'e, mano ji ringo bang'e. Nyasaye bende odichi gi jo-Misri loso gik moko machalo mag history. Be winjo kanyo Yesu pake. Yes. Koro there was silence. Ema kora nyisi niya. Sama Yesu bende obiro ne, miwinjo kupenjo jogi ni to ji wacho ni an ng'a. Nikech ne nitiere weche manyuola nyaka kama nonyuole Yesu. Nyaka nyuola ni tema ne pinge moloyo. Nikech ka Yesu be onyuol, sama inyuolo Yesu ka Johana osewuoyo, Johana wuoyo, Johana makuro bedo a prophet mogikie ndalo no. Emomiyo ka Yesu wacho ni mon ma nyithindo ma mon onyuolo. Johana emaduong', Johana mapek. Takoni ni ng'ama tin e piny ruoth Nyasaye pek molo Johana. Tienia e kinde kanyo kane isomo muma kata kija somo muma iwinja nyuola nikech jomoko interpret muma gi chunjegi mag anyuola mag Ramogi, moko be interpret muma gi chunjegi mag anyuola mag gode, mag Kilimanjaro gi gode mag Mount Kenya, mag Mount Everest, moko be pore no chalo Niagara Falls, nikiano chalo India, aora ma India ma Andhra Pradesh. No. Oko chal kamano. Kada no do chalo gi wall moro ma China kada Budha. Ndalo no chien kucho ndalo no bende ema Budha gini otuchie gi rieko. Yes, dige koro kanitie vacuum ma inspiration odok chien Nyasaye okuo, Satan bende koro kayudo setene monyalo ndiko go gigene, monyalo tucho go gigene. Koro awe di story no matin. Koro sama Malaki osekoro mogik. Ma Malaki osebede mogik. Kin Malaki gi Mathew ega 400. Kata sama ineno ka ng'ane ne wuoyo Isaya koro wach Yesu otieko ega 100 koro kojwale. Mago chakre Isaya emomiyo ineno ka gika nopange kaka nopange gi ka. Nikech ne pango gi kane gi koro to ka gisekoro mogik ma Malaki otieko to ega 400. Ka onge janabi moro. Koro anyuola gi rieko manosebetie. Koro ging'iyo ni to Yesu mobiro no. To dang' wawache ni uwinjo ka giwacho ni anang'a nikech oyudo ka gisepangore ma gituo ni mano to ok Yesu. Ma gidagi nyaka kawuono nitie joma koro dagi ni mano ok ne Yesu. To Yesu koro rito mana duogo omo kanisa. Weche manonego tim nosetim. Koro penjo ni to uwinjo ka giwacho ni an ng'a. Yes, adwaro ng'ato kaka muma ne wacho manyalo chung' e kind wach Nyasaye kod ji to ulo gima wach Nyasaye wacho, ok oul gima jomoko nono ema wacho. Gima biro konyo kanisa kod piny sani ok en ywech mong'iew moting' manyuolo keto jomoko ni mondo oyal to ting' yweji lori mane dhi ywego dhier mag anyuola. Mano ok bigolo dhier no. Ok ni jomo ng'iewo chumbi lori to keto mondo dhi ong'iewe dho kanisa nyaka pi, nyaka oil.
mago ok ni agoyo alemo ne ji goil to makoro mar ohala mamiyo jomoko tho manyuolo keto jomoko ji moko dwa tho e kuyokre no mago to maga nyuola mago ji oko kocha kendo ka sirikal chako magidwa chako ni gidwa regulate kanisa to nyaka ging'i gidhie e girene e puonj ji Facebook kama e website margi ma nyaka gi ndiko ma kanisa ma giyiego mane manyalo konyo to bende mano to bedo gima lich nikech sama Paulo gi ne yalo no mak motel gi nyaka jalo to Paulo gi nok ne puonj marach ne gi puonj maber koro jolemo moko mokawo thewni to kete ng'ut gi mawacho ni kya kanisa digo bedo regulated kya ng'ano nyaka ja piny do wacho ni kanisa bedo otem kanisa ok nyal tugo ni temo nikech ko ng'ato nino onego jomoko joma nochako wuoth kadhi kendgi mawakono gi ni adieri wan nogo to gidagi gidhi kodo giuso lope gi millions modhuro kae to gidhi kodo chunye mag anyuola riembogi yes moko uso mwandu gi millions to wacho mayala adieri gi iyudo ko nyalo luonga rambe kende to golo mana siling 20,000 arambe kama nyalo mana golo siling 20,000 yes duomo dogne Yesu kaka adwa chung matin adwa lamo kamoro kanyo kase lamo kae tadhi mbele tatieko ko kalemo adwa lemo ne jomoko kanyo man gi sadaka mondo alemni go chuth koro samang'ia ok niko kabiro manyi ke ji osedhi odong' gi zero alamo ne sadaka mari sani koro kapod ayalo tioro kineno ni mano be rachni be sawa kata takoni adieri nikech iwinjo gima anyuolo timo ne joka Dadano lokore choke wach Nyasaye manomiwa ok chak miwa lokore choke wacho ni wanacham gik mabeyo mag piny ka utimuru ka uyie kuom ma Paulo to wacho ni jomodenyo bende owacho niya ni to Nyasaye cha enomiu gik moko duto musano kogolo kanye ka Kristo wuode Yesu Kristo manowarwa koro alemoni mondo ior sadaka ni kapok iwuok mondo ke iwuok to sadaka ni ioro chuth Nyasaye gwedho fuko ng'ato ka ng'ato moseng'ado chunye ni nyaka chiw sadaka kuom wach mosewinjo ok ni wahero pesa ok ni okwa pesa to wadwaro gweth wadwaro paro moyawre wadwaro wang' moyawre itim ne ng'ato kamano nikech in Nyasaye ma jahera duogo dogni kuom sadaka ma ng'ato ka ng'ato oseng'ado chunye nobiro oro kata ok iorona ior ne wa pastor ni yes to kar kamano mondo ior sadaka mondo sadaka okony kuom wach miwinjoni duogo dog ne Yesu Kristo abi nyime amen koro atieko kawacho niya abiro duogo kanyo mondo wadhi nyime mondo wawinjre awacho niya sama ne gisepenjo kamano to winji kaka gibuko digni gi Yesu ni jomoko ochak duoke kendo ng'ato to ng'agi ni mani duokogi and they said so I don't know they in some part ng'at achiel to deviate from the common sense that they were trying to display at that time, and he gave the correct answer. Muma wacho ni eka ne giulo ne giwacho ne ni jomoko wacho ni in Johana Jabatiso, jomoko wacho ni in Elijah, jomoko wacho ni in Jeremia, jomoko be wacho ni ichalo na janabi mamoko. So gima ji wacho kuom Yesu ok oningore obadhi to giming'e kuom Yesu emonigoro omak chunyi emonigo bed kodi to kiketo kendo ewi pano ni ji emadwa define type and kind of Jesus that you want to worship then ibiro yudo ka ok bigore ni maber ni ji emanyaka ng'ade ni kanisa ni maber dhilenie nyaka yud elruok mokalo kuom Yesu kendo sani weleme din sani kamonigore ilemie en ka Yesu kamiyale Yesu Mesia nikech dine to seger ok din onge mabiro loyo mabiro loyo mar ng'anene mane Solomon ogero higa 47 din ma wonderful ma kanisa mar gorofe nikech sama noyude gorofa pani ok noyudo mwalo koro kata Kenya luongo ni ok ne balko neno na gorofa to iye kanyo ne nitie nyaka kuonde mok donjie gi the common to in to sani osemi thuolo
Koro aneno ni sama wa gik goni ng'ama dwa tony. Ok apuonji ni kanisa ni chuny ng'ato. Awacho ni nitie joma yalo Yesu. Mayala Yesu. Mabe okodichi gi pesa ni pesa ni moni dhi lemo. To be at the same time, pesa tineno ni moni dhi lemo ni kanyo ni to kuonde ma ji thoe oyokre minege ji mimadho remb jigo. To iye luchori kidhiye. Sani donge nitie joma dhi kata yo Mombasa. Madhi yo Mombasa. To joma kodong' idho kata ndege dhi yo Nigeria. Nigi dhi manyo miyudo ka giting'o ring moko e lwetgi, nigi ting'o ringo nigi yie, ringo nigi yo, nigi faith, moko nigi nyaka ginene, nyaka thiwni, moko mondiki gini, ji manyo Nyasaye, to gimanye yo marach, gimanye yor anyuola. Yes, jomoko manye e yor ramogi, midhi e got, ming'iyo got ramogi, jomoko manye yor akiani jo kabila katiluongo nang'o mang'iyo Mount Kenya. So gimanyo Yesu to gimanyo yo malach. Gidagi ni oyie mawawacho ni yie mawacho ni Yesu e ngima. Yesu, Jesus is the way, the life. Yes. Kendo any freedom marwa. Koro kika nyuola wuondi mogik. Muma wacho ni ng'ama Nyasaye gwedho ang' som. En ng'ama were gi buche mag anyuola. Owere gi buche mag anyuola, owere gi mbaka mag anyuola, owere gi bedo kuonde manono, owere gi bedo kuom, kendo owere go mbaka gi joma yanyo Nyasaye. Ondiki Zaburi 1, verse 1 kadhi mbele ni en ng'ama gwedhi, ng'ama opogore gi buch anyuola. Anyuola kanyo inyalo keto ni ji. Yes, ok obedie buch dhano, buch ji. Nikech ng'ama obede buch Yesu, magote luongo ni jokanisa mano ringruok. Edo kwache ni ni kwachokore ji ariyo kata ji adek ni mano iluongo ni buch ji. Buch ji en buch anyuola, buch jooko ka, buch oko kono. Obedi chama manyo gero ni ot mipako ni chama olo ni dichuo. Ni chama olo ni kanisa, chama olo ni dichuo, chama ke olo joti. Jo chama wan jo chama walo ti oka ping mano. Kendo kata ka ot migero chama na nyalo biro leme toki ka fwenyo ni kori neno ni chama e kanisa. Nikech ko chama nyicho gero ni ot, mano be kanyo kabiye, nikech isebedo gi gine a substitute. Isekao gik moko mag anyuola ikoro iketi dwa lemogo. Kanyo is very contradicting, but that is the truth. Koro Nyasaye ogwedhu sani adwani mondo agonyu, mondo aweu, mondo Nyasaye obednu Nyasaye. Duong' odog Yesu alamni. Nyasaye ma jateko, erokamano kuom ngima, erokamano kuom weche te. Igwedho ng'ato ka ng'ato sani, ibed kodgi, weche te odhi kare kakudwaro. Erokamano kuom jomisekelo mosewinjo wachani kata mabiro winjo injili bang'e. Imed gwedhogi kibedo negi Nyasaye. Duong' odog ni e ngimagi, e utegi, e mieregi, imigi ler. Iritie pinywa mar Kenya ma tho osemako, mag jolemo mabandia, mamadho remb ji. Yes, moningore. Nyasaye in bende itimie kaka Nyasaye, nikech giwuotho ka giketho nyingi kendo gimiyo ji mang'eny yanyo nyingi, to in ok ichal kamano. Nyasaye ma jaera ok inyal chako kawo ng'ato joma ni keto ne wuodi mondo bi owar, ma kato jogi chako bedo gi sida machalo mwaneno mag tho, mag lal, mag mayo ji mwandu. Waketho chunjego e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Iwinj lembo wa kendo ikonyo e wechego te. Alami ka yie nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo bed kodu. Jomo bedo kanyo nyaka dakika mogik, Ruoth mondo bednu jatelo e weche te. Amen. Glory to God. Glory to God. Praise the Lord. Yes. We give him honor and adoration. Thank you, Jesus. Hallelujah.